Mochope mta kendo hini ile legita Fanta kurubiro nigi pesa machingi pai Inigiriyo marfanda koso pesa Usitens to record akasukura file the suba Nise chono madonze wukti nyaka sato Muda tiri giriyanka kenyalo bedo jaloch mari miliona chiele jumaka juma Kawa Funo Flavor tamanagi Fanta ukiwin cash Funo Flavor mane donze Ramugi FM Gike Ralph Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ilo kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Penjo ng'eny ka ndi nyakwara Mogajwang kin ja Nairobi ka ami thuolo inyalo oro na voice note mari ma ibiro oro ka osiepni ma Mheshimiwa Mawadu Malindi Ward ong'isa ni mosna jalweny wadwa no ojera Aito Okoth Kennedy erokamano ahinya Mheshimiwa ni thiedho ground ka mano ga jo Nairobi oyie kodi ka kabisa japiny kiki thiedh ground we japiny ingeni public service ni tek ahinya lakini you must lead from the heart. Okay. You lead from the heart. To ji understand ni you mean good ingeni samoro ntie kama ji nyalo neno kaka wan samoro ijaji gi height mari to ke dhi mbele jakom to nyaki humble yourself. Okay. Ka jakom ko mi direction osedage piny ni moloi osego siasa moloi in koro kaka in MCA ni ko kido overrule jakom to nyisi ni bed piny ntie apaka moro mabiro ka to dhi tingo ute koro motimo na nyaki bol ria bola to nyisi nyakwara boki manyo mabati manego ne yot kendo motegno kidani mabati duoko mari kochakore kidani prime corrugated tile nyaka box profile yiwane gitol kawuono na mano na biro no cheko achela boro 300 kawuono no na biro no cheka achela boro 300 kawuono kidani mabati boresha mjengo boresha maisha Ramogi Oyaore makajoma Oyaore telo nyakwara matengo machiegni Iyo je kawuono moro di honorable Mheshimiwa Lai. Yes. Gik monde to kawuono wacho weche mangima to pogore gi weche monde ke e mbui mare. Yes. Koro apenjo mapenje kaka en representative mar jopiny. Yes. Sama gigi timore magi begin gi evidence ni Sakaja timo bibi. To gini kaparo ni touch japiny direct. Gin kako oganda nyogi onge paro mar nyiso jakom ni jakom kase wacho wawinjo lakini kaluwore gi ywak mar oganda koro chuna ni nyaka gavana timruok nade gavana nyaka dhi dala nikech ng'eni samutimo gini nigi winjore to pod japiny ma ywak cha pod obiro mago through challenges moko matimore gi yes mar ariyo yes kinde gi on babu weno chalo nango kwa ka penje mano mago kende. Okay. Erokamano. Mheshimiwa dwani doka mano spot on. Erokamano ahinya. Aparo ni nyiso jakom kabisa ni gik moko rach. To ok en meeting machiel kata mana savings Sakaja impending impeachment mar adek. To no wacho ni mae mogik. Yes. Koro aparo ni kech jakom en ng'aduong kendo jakom en leader marwa ne wawinjo wachne. To gini was suspend mana for the maximum in 60 days. Okay. 60 days rumo 1st of November.
1st of November waduoge pap. Okay. Koro miwa uri nyaka 1st of November. Koko nyala lako gimo. Ne wamiye gi condition nyaka ne wanyise nyaka wuog chaka hola odhi obede City Hall. Nyaka riemb jariyo miluongo ni Devi gi Osman. Wambe wan koro wan gi MOU kode. Koko riembo to ariembe. Okay. Gi Babu Owino, apa ni Babu Owino siepna, Babu onge gi mwalaro kode, awinjo kosa aparo ni openjo in relations to bedo governor ma Nairobi. An Babu poko nyisa gima odwa timo Nairobi. Ngeni gima lan kuom public service. Ni nyaka ibed gi shared vision gi ng'ato. Mondo kik ibi blame. Yes. Kora penjo ni owadwa miluongo ni Babu wabed piny. Let's share your vision of Nairobi. Abo nyisi kaka ngeni Nairobi gine City Hall no. Waluonge ni a hole in the city. Uno luonge ni City Hall. Uno luonge ni City Hall. En bugo en bugo yieyo. Inyalo donjo kanyo tiwoni ng'e iye kanyo to kare kia. Okay. Koro gimo waseneno ka sama ng'eny jok manose poko bedo council kata mana ochako siasa gi at MP level ok understand City Hall. Koro nyalo thako gi matin. Koro aparo ni gima ber en ni wabet kod leaders wago wa understand gima gidwa timo, gima gidwa loko, ka gidwa kedo ndozo ngeni kata mano Ogandawa is a very critical community. And if we don't support especially the middle class, they jomoko mo retire mang en tije temo no ti an gi mama moro kama ne chore ambassador. She's 85. Kilele shoka. Yes. Mama ni tije temo. Koro sani kidwa chune ni ka bang retirement odhi odag dala. Jogwengo chako stage gonya ma pile. Kata donje ochak dhi pur. To seng'iyo gi ngima ma oae ode to dhi e gym, to dhi e supermarket, to dhi ga kuma friends gentie friends club moren go kama okonya chate. Koro the city has to be friendly, especially to the very young and to the old, the senior citizens. Maramogi? Atemu link datemu attentively kaka Robert Alai temu articulate his assassins. Another ni totally complaints muketo gin gik monego bedi bedo directed to Ministry of Interior and Immigration Department. Governor office onge gi any stake e Immigration Department. To ana expect ni ubiro wacho DC na governor manu gima school feeding program mar Sakaja manu gima Joel Muduve no to katemo fight ma in fact nitie gima no ndiko na mundu na tweet ne Jeff Koinange chieng' mane Sakaja bedo hosted the Citizen TV mabe mane the last time wabede gi Muduve ka toto koro ananeno ni kata gik magitemo wacho giki. Yes. Kata bedo mana ni jakom ko okonyo oko intervene kako wacho gigi ne okochopo threshold mar go governor piny. Okay. Okane kane gin gi tangible evidence ma pek ahinya kaka serious corruption mane nyalo goyo governor piny. Governor pod ne nyalo dhi survive e Senate kocha. Irokano ma Engineer Lazaro Kanyamok mar Kariobangi Jamaguja Kanyana. Irokamano. Victor Marende oyaore osiepa Musna Lai ayie kode kabisa. Sakaja might have survived impeachment lakini jopiny ok biwe 27 ka okotang. Okay. Machielo kaindi bende wacho ni Makajuma irokamano ahinya Maurice wacho kanyo ni Musna osiepa Malai a friend from Kitambo Maurice Wera. Wacho kanyo ni donge koro ineno gimomiyo corruption ok nyal rumo sani. Koro wacho ni NMS was a failure, was a pipe to siphon money from the county. Okay, maneka konene. Jerry Otho Jakoweno, Honorable Adai deeply understands governance. He fits superbly in the three key roles of an MCA. Amoro, wadirumo kwa 27 kanya sawi assembly. Jerry Otho wacho kanyo ka endiru. Reisewe erokamana enyam. Bangrimbo Sakaja, who was taking over, Joma osebedo kadwaro telo mar governor ma Nairobi of late. Be understand Nairobi koso en mana dwaro telo. Aparo ni Nairobi dwaro a good administrator, a planner, and an experienced person. Okay. Machelo ka indi wacho ni Makajuma oyaore. Stephen Kajimba, penye Mheshimiwa Lai ni to mpango mar CBD lighting enade. Chopo gutieno tinde uptown en mudho kabisa. City lights okti to bende gise raise that concern with the governor. They need to urgently address that matter. Jiweni odhi nyime mana kod lando gospel mar broad based government. Wacho ni in pop mar ariyo mar broad based. Hiro kamano. I don't react to mago mapio pio.
aparo ni wach immigration ma engineer Lazarus wacho no ken immigration wano kwa way immigration. In fact, we are not interested in immigration. Yes. One interested in at mora mabiro loko ala town ka. Yes. Trade and small trade and devolved function. Trade and devolved. I mean, you can come watch pile ni gero markets is a devolved function. Koro national government kona kodo that aspect kende. Ame order control jogo. Ni evidence akia kumane Lazaro neno ni wange evidence. Keche evidence wa kada mana motion wange ni kada mana charges wa. Poko winjo ni charges wa mange. Ame koro wajo ni gini. Vio je wadi bet kodu. Wadi luongo editors forum. We are going to sit with the media. This is not our fight. Wadi hand over nejo pain. My material money one go. My evidence. How can we be partners? Mondo keep jogging check. So who was taking over? One in impeachment motion money one day ko ne temugolo jare. Governor Keja Lopne wasetemo katamana reach out to. Mondo wabed ko de piny. Mondo wanyise ni ka gik moko ok timre kaka timore ni. Kaka ok timre ni. Why can't we find ways maybe tiyo gi office no? Kech mano office of the governor, tik nyaka gi deputy governor. Watiyo go mondo wakonyre mondo wakonye Nairobi. To en mosebedo disconnected molo ngata. Kore no complain mani no mani governor ntie ni governor ko travel ni to no mani TV. Nikia eno ko ngara ni governor wakone ni dise onge chieng mose petition kana mana assembly di chiel ni governor sideline ni activities. Koro wakone ni in gi governor Sakaja odheyo. Koro in that structure ngat mane kao enacting capacity and speaker. Watu kind MCS gi speaker chalo nade? Ndalo moko ne unge yuak. Ne wan gi yuak lakini ngeni speakers ne no understand. Kich no wacho no oko reach governor. Wani ngeni kana oko reach governor to wadogo disconnect. Fully. To en ko nyiso no ko reach governor to ne wakparo ka gi men jokes. To no confess mbele governor ni nyiza governor ka asegocho ni didi. Mako ga simba. Physical office be okoyode kori ni speaker ni kodi speaker nti office koni governor nti riverside drive. Come on. Yeah, koro mane thagrok mane wan go. Okay. Maramogi Oyawre VOJ. Oyawre South Germany wawinji maler kendo amori kelo wuod luo no studio kanyo. To nitie gima layo konyiso wa mapani kamera nyako pandwa. VOJ adire makende governor ka chiele gi baba ok nyal rumo kod MCS gi moko migi mit bilie. Mana diri makende mama ang'eyo ga dira ni manta layo nyalo nyiso wa. To penjina lai ni yani ingeni kigo jeluo wadu lweny to en gimo mako nagi duto. Nalo moko naneno ka obachi machoka chwade lweny kanyo nunugo bed no chulo obachi machoka some millions of shillings. Penje ni yani case no dhi nadi to case no nikech nyin chane wacho ni alaye wacho ni tuo to piny masane ni Wuod Juma en makosa ng'ato ka wacho ni tuo koro Wuod Ariada ka in Germany Frankfurt ok par ni wabro donje twagno nikech ing'eni en colleague mara kato ben wach mantiere papa ni en court en court koro ka en court ok onyal wacha ahinya ka in Germany kono koro ago mane mit bilie no komiwa ka mit bilie ngini mit bilie an kaka na wuok e meeting no tadhi oda straight away madhiti mana homework gi nyithindo ngech na paro ni nen anti-climax maduong. I've never felt helpless like yesterday. Lakini gimomiya hope kadoga bet piny maparo jodongo gi nowacho maber ni waminga ni 60 days to 60 days ni it is upon us kaka jotiji jopiny mondo wakipe active. Koro gini ok pandi gini timelela koro kwa chopo 60 days no wabiro kwa setiko public impeachment wadonje impeachment mar assembly. Erokamano. Oyawre Victor oyawre mos na jatelo. Victor penjo mapenjo jatelo. Awinjo kaka wuoyo kendo wuoyo maber kabisa. Kendo chako kaka governors gi osetiyo. Ma winjo ko wacho kaka Kidero notiyo, ng'ama chielo be notiyo. Koro kawuono odiochieng' ma kawuono to wacho maber ni Kidero ne giyigo kendo ne gitemo wuoyogo to gin owuon be gin ema ne ging'ogo Kidero oko. To gin owuon ema ging'ogo Sonko oko. To gin owuon ema ging'ogo Sakaja oko. Koro bairo ging'ogo Sakaja ka e gibui fene case wawach ni nyogi golo Sakaja. The second option mane gin go ne en ang'o? Manachiel. Ariyo, kaka en sani en MCA makileleswa to dine beni en PA mar Sakaja to neno kaka Sakaja pi yungo kondi gi koni
do ad Sakaja nang'o nikech gik mowacho ki Sakaja winjo en do advice Sakaja nang'o kaka kata beni koro ne beni en mo keto ni en mitimo ne impeachment ta en koro en ma en governor do timo nang'o. Mana ariyo. Adek, gima nyise, experience is what you get when you don't get what you wanted. Wisdom is what you do with that experience. Samuel Ochiel Mawuod Nyakachagoro. Okay. Mheshimiwa. Openjo ni golo Kidero gi Sonko. Aningini this is the first time man MCA. Yes. My first time moyiera. Koro noka participate gole. Kidero no gol gi jopiny through the ballot. And aparo ni mondo survive maongi kata mana fununu mar impeachment as a first term governor. Nyiso ni notiyo mabet ber. Jok mane yuak ne gin jok manoko. Mokiaga ngini jopiny ka yuak. Aparo ni communication be MCAs mondo kata mana CECs kata chief officers. Nyoko advocate gimotimo in a better way. Mondi neni governor that period ni Kidero ne oko bedo impeached. Nti gimoro manotimore. The other two governors will be elected. Impeachment tagogi. Niso ntie gima rach magitimo. Ntie gima ber. Martin Wambora gini weche makaka. Nechani paro Wambora no bedo impeached dio chiko. Koro gima da advice Sakaja sebedo gi owadwa no piny. Kechen owadwa mana anyisi ni an naluonga ni future president. Yes. Nyanyiso kada jakom ni an owadwa ni aluonga ni future president. I took him as a brother. Very close. Kane anko na moro tho no mon koda as a brother, and I believe kata mana sani an gimo kanya complain kani Sakaja ok mak Simba. Gima ang'eyo no tame en administration. Ta en advice masebedo ne manyise ni wuodwora tema gima. The problem ni either onge discipline kata jok mo delegate kata ma team en go ok nyal timo gigi. Asebedo kode kata manyoro bang meeting ni abedo gi chief officers anyiso gini you have to rectify ABCD. You see? For your boss to survive. For your boss to survive. Ku rectify gigi adek kende to they achieve much more. Then others kise rectify adek gi bo rectify themselves. Kora paro ni an advice mosebedo no paro no nego team lakini kikwaluor keje ni pejo gimoka ni waluoro wa munyoro be uboluore nyaka kakano. Samore siasa kae ka in gi opponent ma threaten tinyise ni come to the ground and do your worst. Kono bo team yad kono ji dong ji jo chwote yorome pap obo campaign ombo campaign kaka sani wad kono dong Gakuya do bedo governor ten MP madagoriti mar Green Embakasi North wadhi ka ko mar Kariobangi North monyecho wadwa munuve men wuoy manolima e dalawa di uchiel very close friend of mine impeachment ma Sakaja ne okelo kode dere. And this is a brother we talk to. Sakaja can get more hate. It is not personal. And Gima teach public service. Akone ne bana gini. Ngene ka the word ngato blame gimungeno nti road moro kanyi is just 300 meters. Waruku road. 300 meters kende. I say insini chwaka lam ke road no se bido hand packed. This 300 meters chwaka lam to wadi waket ne joge lam moriere diko ni king. Kada sana gojo ne ma chief officer sani kiprop. King asani lamo se chwakore king ni king ni umaneja king okchopi kuro kanyocha penje kada aromo kore ndalo impeachment ne wase chakore nisani ngini ma giko mi u impeache kichamba sete monyise to akoni jiriambe town ni okchopi ngato wacho kan ni beda broad-based ni tilengo rigo nade ngato penjo ka ni tinde en ja president worship mar broad-based an broad-based okanyalo weyo kantie gima ber manotimore ne Kenya ni en gibelo ne broad-based ingine man manochake an Sakaja manochake ngini Sakaja nodonjo as a minority governor. Yes. Ngini chik mar Kenya ni aparo ni ntie rach and I think ni performance mar assembly be depend on kaka chik na no bedo structure. Chik no bedo structured in a way ma ondike constitution near the minority party will take the leadership of park and pick. Majority party will take up the leadership of budget committee. Yes. Minority, park and pick. Park and pick are the key oversight committees. Yes. Kaka tumore National Assembly. Lakini ngiye situation ma governor odonjo.
governor ja UDA. Minority party en UDA. Koro governor ni en ja UDA, minority party en UDA. Mano ngiso ni pick gi pack ni. Ne dhi bedo jo UDA. Ema oversight themselves. I'm not chairman. In fact, I don't chairman. I'm not chairman. I was just a member. But I was more active than the chairman. Because the chairman party position not way. Corona was more active. But you running at Maongoza, the government business is the majority leader and the budget chairman. Budget chairman never saw budget. Don't you look at structure? No. Apparently they should have the ruling party. The party, either the minority or the majority, only go take up the leadership. Ka minority oyombo. Yes. Okao governor, kata president. The minority okao budget. Ka minority oyombo, okao president. Minority okao budget. Mane gimane president Ruto avoid malokacha. Bang election ni to ka UDM to ka OPIA to ka nga ka opongo makoro Kenya bedo minority. But to lakini gimose timore maber makara jodala wa iwinjo ka min piny wacho ka pile pile ni ntie ngidho moro mangidho ka Komuru sani dhi kawo police in the next 1 or 2 weeks. Dhi kawo police. Ibolando police 10,000 chuo ewi kanyo kantie position ma sirikal jowadwa apply nyocha wan marach. Ineno ka gwenge kaka Homa Bay chieo. For the first time kata aero irrigation scheme cha allocation nen kama 20 million 30 million. First time we allocate 1 billion. Kawuono kedhi kikalo Imoroni, Nguru dum, Jagari dum, Mola dum, Niang dum, Tingni. And for the first time at the Imoroni last week, I would have Tingni a deco line in one farm. Ibero tiketo manya niketo kani matero ni ngeny kuso ten idhi chule pio kuso idhi chule pio and you are spreading your risk. Nisa ne Chemelil cha nyalo chuli within 2 weeks. And one worth of 209. No way deni moro ginene Chemelil kanyo nyocha ko chula ka William Ruto donje pao. Mane gimomiyo koro broadbase ni apparently the biggest blessing especially Kaluo. Kaluo ngeni politics mar Kenya no bedo designed ngeni Luo surviving opposition politics for 60 years kikwanda rate makimana kanyo mheshimiwa ngeni wan gi thuolo to kweche manyien masadeko kinyi kendo wabro dhi nyime kod medo gombaka kod wuoyo kendo gi jopiny weche mag ndalo manitie ka en saa 3:01 mar okinyi. Matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Oyaore nyakoro magajwang kamara mar mintiere arwaki ni machiegni wecho manyien matuch kuke kor gwenge wachao kod mago ma otenro kod weche somo kama koro migawo mar somo yango ni giseketo omenda madwarore ma bende biro siro somb jopuonjre mago ma bende mag grade mar 10 ka bende chenro mar neno ni jopuonjre go yudo somo makare bende gi thuolo masane osechope wange ma en ler manochiw kod jatend migawo nogo mar somo Ogamba Migos ekina bende no yuoro eromo mano kelo kanyakla jokanyo sekta mar somo romo mano kelo twak mano tisini elimu mashinani manyo bagi eboma manorok odhiambo manyoro. Ogamba wacho ni idwaro neno ni chenro duto mag somo mag jopuonjre ochopo wange pacho kaindi ma jonyuol kik bed kod luoro moramora. Grade 9 students have been able from July this year to start the process of choosing their pathways, and we have 3 pathways. We have the STEM, we have the social sciences, and we have the sports and arts pathways that is based on the competency-based education, which requires that we look at the student holistically. 2026, there are Form 4s who will be leaving to transition to university. So we'll have the infrastructure of the Form 1s who are not there, and the Form 4s who will be leaving. So the transition of grade 9 students to grade 10 would be very, very smooth. Eseche gogo bende migawo mar somo koro singone jopuonje ni moko kuom midhiro pod gikalo e mag kwan mani malo mag jopuonjre kaachiel kod nok mag klese en mano ma bende ging'eyo kendo gitimo duto mar neno ni girakore kod midhiro ma kamano kaluwore kod ywak masani wuok kuom jopuonj e pacho kam.
We promised that we would employ 116,000 teachers. We've so far done 76,000 teachers. We are going to do another 24,000 teachers. That will leave us with a balance of 16,000. It goes to show that the government appreciates the challenge that is there with respect to the shortage of teachers, and we are doing something about it to ensure that that gap is bridged. Eromo makamano mano okelo kanyakla jokanyo e sektor mar somo benno yuore koda Beatrice Inyangala mabende ni jagoro mongirore e migano mar somo manimalo kaachiel koda weche mag timo nonro kakorka kore no koni sektor mar somo en achiel kuom mano mabende sirikal mar Kenya Kwanza omiyo pek mar mondo mi jopuonjre obi ochop lek magin godo. We are working closely with these universities on 3 pillars: diversifying their funding streams, cutting down costs, and strengthening leadership. With the first years that are just joining university, 68% are actually paying between 20,000 and 5,814. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Esachigi maduol mar IEBC chano chako chenro mar ndiko jogo ombulu kwayo chwal kowuok kuom jopiny mondo mi sirikal ombeke chike ma kidek mondo jopiny kao opande mondo gikre ne ndikruok kaka jogo ombulu. Piny owacho bende idwa ni mondo mi okete chenro mag nono higa kata age assessment e apise mag jodong gweng ne jogo madwaro kao opande, to kata kamano onge kod oboke mowinjore. Joja wako kuwuok kaunti ma Mombasa mia waler mathoth. IBC imefunguliwa na wakati huu ni wakati wa watu wajitayarishe. Mwezi huu watu kwenda kuchukua kadi zao za kura, pia kwenda kuangalia mambo yao vile yalivyo. Mano Karisanzai manjanga drieko i weche mag siasa ya apis jatend piny Kenya kakoni kinde kor ochopo mar jopiny chako timo ikruok ni yiero mabiro e yor kao kipande kod ndikore kaka jogo ombulu. Serikali inaendeshwa na watu ambao wanajielewa hasa wakati wa kupiga kura. Kane oloso e Bura ma Jomvu Mombasa, Karisa ne bende ojiwo apisas mochung'ne weche mag chiwo opande mondo mi ombek chike makidek mondo jopiny kao kipande eka gindikre kaka jogo ombulu. Lakini nataka tu pia tuambie vitengo vile vya kiserikali vile vingine, hasa watu hawezi kuchukua kura kama hawana ID. Watu wengi hawana vitambulisho, na wengine hasa wa area za huku chini mashinani miaka ilishapita. So tunaomba tu ile vitengo ambavyo vinahusika vilegeze kamba, watu wapate age assessment. En wach mane osirlwedo gi Stephen Charo Zero man jaduong' gweng' makoni onego chwalne gi chenro mag nono hik jogo monego yudo pande to chutho mago mane olalo oboke ma itiyo godo e kao kipandego. Na watu ambao kwa jumla zile document anataka kitambulisho lakini hana document, alipoteza kila kitu. Sasa kuna ile age assessment kama vile mheshimiwa amezungumzia. Hiyo kitu ingerahisishwa mpaka ikafika kwa ofisi za wazee wa mitaa. Na zikifika kwetu si kama wazee wa mitaa, tutasaidia wengi zaidi kwa sababu hizo changamoto ziko. Magene giwacho ka Gideon Tyson menachiel kuom rowere e Jomvu to ne okoni gi kore kaka rowere mar wuok oko kar rombgi kendo ndikore kaka jogo ombulu ka giikore ne yiero mabiro higa 2027. Kumekuwa na kelele nyingi, vijana wanaenda barabarani, mambo mengi, silaha si kwenda barabarani. Sasa tujitokeze, twende tujiandikisha kama wapikaji kura. Maana ile kazi tunaenda kufanya mwaka ujao ni kivumbi, hakijaitokea Kenya hii. Sisi kama vijana tumeamua. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kadhi nyime kod weche manyien weche mago mamulo mag thieth ne jakom mar kamati mar od bura mamalo mabende rango weche mag thieth jaod bura maseme mano Laktar James Nyikal koro yie ni nitiere pek ma pod oganda jo Kenya kaloe e yudo chenro mag thieth kokalo e bwo kumba mar thieth mar SHA. Laktar Nyikal wacho ni katodoko ni sirikal osebedo katemo mar neno ni jopiny oyudo thieth e nengo moyweyo kokalo e bwo kumbano mar thieth. Moko kuom midhiero ma pod jopiny kaloe gin mago manyaka koro ne ni otieki mondo mi chenro mag thieth ochopne jopiny e wang' sa mondo mi otiekie midhiero kata midekre magin godo. We are out looking at a broader issue. The issue of the fraud is one.
The issue of the debts owed by private facilities is one. The issue of how are the systems working, that is creating a lot of problems. Public hospital, where they are level 5, and we look at smaller ones, the people in outpatient have a problem because those people are being sent away without getting treatment, or they are paying when they are in outpatient. Komachelo jaten migao mararita maiye Kipchumba Murkomen odiochieng' makuono timo limbe e kaunti ma Busia kama bende odhi rango weche magarita chuthoto e tong' mar Kenya kod piny Uganda. Kama achiel kuom chenro mabende migao mare osebedo kanigodo mar neno ni tong' mar Kenya kod pinje maogogodo mag libamba oredi mar neno ni oganda jo Kenya obedo kod arita makare. Magitimore kinde mabende jodak e kaunti ma Busia ni kod ywak mopogore opogore kaluwore kod midhiero magikaloe chutho to kuwuok kuom apisas manitiere e tong' mar pinje ariyogo. Waziri akikuja Busia County azungumuze njia usalama hasa upande wa mpakani. Hapa saa zingine tukivuka mpaka upande wa Uganda tunaharakishwa sana na serikali ya Uganda. Unapata Mkenya yako pande ile, lakini ukifika saa 2 saa 3 wanahangaisha Wakenya. Naomba waziri wa usalama anakuja Busia hapa. Kuna jambo moja inatusumbua miaka kwenda rudi kwa mpaka zetu hii. Waganda wanasumbua kila mara. Waziri usalama ndio mbaya, ni once kabisa. Vijana wetu wa pikipiki wanapigwa kila siku, day in day out. Angalia vile tunaweza lili watu wa pikipiki wanauawa kila saa. Usalama wa pikipiki sio mzuri sana. Gikanye kor magajwang bende machopa e giko mar miyo weche manyien ne yono madimba kathoth negin mago mutuchkuke kor gwenge dakika osekala 11 tok saa 3 bende mana kete nyakalondo mari miero maramugi. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Mana kamano nyakora mgojwa ngago muni koro to watiek tielo mogik ni ero kama na nyamu mheshimiwa Seth Kanga adui chairman Market Milimani County Assembly Kisumo ngisa kanya ni mosna rwadha ma otegno no ero kama na mamaja jagine ya Kisumo wadu ero kama na enya penjo ng'eny ka ni to maka juma oyawre osiepna mala manomia chako timo blogging nikech owacho ga pache gima otimono is a real oversight ma jopiny dwaro kendo MCS mang'eny oluoro jopiny ok bi we 2027 ballot onge oruma nyisini an mana muroni ka ochunane adok mana muroni miyo Robert Nyasona Ombulu Kagwetha nyakwar jathuma keni bing'e Kagwetha nyakwar jathuma odi muroni koro wa nyando Kagwetha wuotho yawo tiju mar blogging ni iwacho ni ilog ni keyboard warriors hero kamano maramogi oyawre VOJ oyawre Masuda Baraka machigni an Nairobi yes koro aneno ka MCS no jobede romo penjo na mokuongo yes ne mheshimiwa man kanyono en kien oneno nade ka japiny mano yiero jatelo hinyore jatelo to tiyo kuchocho jamibadhi koro ko odabedo impeach to nitie jok mabiro defende to japinye ma hinyore yawo koro an kwayo na ne MCA gidoge drawing board ang'e powers mag MCA gidhi yo yawre wuoyo gi Robert Ouko jaho mano mabei mosna mheshimiwa Lai apenjo ni ande konyo to negi konyo Sakaja lak liech koro manu konye kaka MCS to bo udhi konye lwet jopiny kam 2027 kech kaka babu odecha okapar but gimane MCS ma Nairobi otimo ne rach kabisa no winjo wewe Sakaja odhi dala mane ka jopiny bedo kodu gi geno. Yes, Victor Budjuma oyawre kanye studio kanye siepna oyawre mosna Robert Alai mano thun luo wuoi mabiele rainya Alai ichio na domera iwuoi moro ma enyo siepna MCA gini go beingo go e kwano moro mne yudi e constituency moro Nairobi urkano ungo mage ingo tadwa penji moro ni ya kane ungi weche ma genuine mano udwa ni mundu gol go governor oko mundu impeach governor musechano chenro mabeyo monego beni impeach go governor matindi uliwo utaratibu duto mag bunge to standing orders magu
mag county assembly. Idwa nyisa ni weche mano neno makosa gi jodongo gi nyalo biro maket program maru mar bunge gi seria moluwo kusuma en mana ni ng'ama ne bet omoro nu sukari e chae malong'o adgi emomiyo koro no wacho ni gini koro wagole kama kita paro non be nu ng'e tiju jatenda ang'o momiyo ma timore koso udwa kete kamano ni kuneno kama loophole nitie matin to ujiwe ni udhi adhiya to atonge muting'o go pesa to nitie we kamoro alaya naneni ni kanye heo by far mogik to manyane constituency moro mondo yae weche moko matindo machal gi magi osiepna duoka weche mapenjo gi ma ukew gi nyoyo maka juma oyawore anani mili awuok e Kileleshwa ward mosna alai ne wagone kura mano promise mo jok mane wan go nodagi gochone wan joma nogocho na lai sani kata wagone simu alai ok maki ba 2027 biro isenowe maka simbwa wan to wan mana kacha erokamano ahinya wacho ni returning officer oyawre Engineer Mheshimiwa Robert Alai kama kane awinjo charge mane gidwa golo go Sakaja governor they are genuine charge to my question is ka ero se nyisgi ni kik gimiye thuolo for 2 months mondo rekebisha kunde mashida nitiere go koro penjo en kama are they serving the interests of their leaders or the interests of their electorate because jago kura apare manotere kanyo to kagi serve the interests mag their leaders, party leaders, yes, don't give reason give support the corruption because better negi kwera chana one time wamie onge okay opak ogoge office kaitimo reshuffling o team mondo ngo county odhi mbele to magi ngiwacho ni ng'ato serve for long nyakwa mie luor mare koro wang'iyo the age mar ng'ato mondo wamiye go luor koso wang'iyo ni the public office iwacho ni idwaro nang'o mondo tim an ok awinjo maber kaka jotelo no ochungo impeachment. Okay. For instance, sani koro ing'e at least de jiongen kara president gimoluore le Molodinga ok support corruption to ma support corruption dong so ni kiny kendo ka MCS machielo kowuok gi paro moro ni wadwa impeach jatendwa ni because of this and this ging'e kaka yo miluwo ni ji ariyo gi kose wuoyo go to final at a time nyaka gibe gilokre to ko gilokre ndalo kwanre ito kumoyi. Okay. Pito kumwiro kama na enya. Victor Yaure. Yaure. Uchio maber Nairobi. Wana kama bera enya. Ero kama no mosna Mheshimiwa Alai. Oda ero nyanda mor kod ahinya kod kaka winje. In fact amor ga winjo gonde Robert Alai seche mang'eny anya samara mara mobedo interview. Awinjo cha winje namno lwe. Awinjo kaka wuoyo maber. Kata sani kora winjera mogi amor ahinya. Adwa na nyise Mheshimiwa ni gimanyo gitimo ber winjo duond jaduong' ok en gima rach kata obedo ni gibedo disappointed gima mondo ging'e ni time frame matimo gimoro bende dwarore ing'e ni samwa wuoyeni kata de gol governor Sakaja to en higa di modong' to jidhi e yiero aneno niya gimoro amora ma ng'ato timo biro chungi toke kendo gine mabiro wuoyo ne iwinjo koro higa modong 2026 mani higa mar tich mogik 2027 to koro en yiero koro higa achiel ni kata ka wagoye piny mwagole to waketo ng'ama nyien gi Nairobi dong ineno ka Nairobi dhi tungni kendo chumi manyocha wasechako loso cha kethore Nairobi e chuny piny omiyo aneno niya Robert kikine marach ni nubedo disappointed in fact gini oloso we mondo tich ma Sakaja tiyo bi ochungi toke iwinjo tich ma Sakaja tiyo gi ochungi toke ma koko tiyo to en mana one term nikech Nairobi kudo tindo wasing'yo ne en one term en mana one term koko tiyo to kotiyo tuwe uru gi jopiny onyis jopiny gima notimo jopiny ma biro neno ka duoke to jopiny timo ang'owa yiere kata ok yiere dan dok yiero
machielo matungni dwa bete maka chago bodo joka Ruto be nigi ng'ate Nairobi ng'en ji nikod interest mang'eny kabisa Raila be nigi ng'ate koro oko yot ananeno ni weura we bet kako bet no mane kaka Nyasaye nyochane wani yok en higa mang'eny mondo mano time kako time no nyinga Edwin Makanda Anuda Lego adaka daki skim achego ka awinjo mos erokamano wuda chego oyawre ma Bishop James Otieno ka jawayoma mos na Honorable MC Alai okawmos ya neno ka giromo kaka jo ODM kendo jo UDA be nyoromo ni jatelo mapiny iwach golo oko gavana ma Nairobi Honorable Sakaja awuoro ahinya siasa mar blackmail and I'm twisting manyaka jomoyier manyo nigi sababu maber mar tiyo ne jopiny e yo mowinjore kendo tiyo kaka chik dwaro e tijgi inyalo dok keto piny tilosogo tikonegi ni mondo giwere gi wachno kata wach keto Sakaja oko to gin bende giweyo to ka dire to gineno ni nitie dwaro mar mondo mi jatelo no nyowuog oko koro nyiso ni oyiergi mar mondo mi gichik itgi e pach jok maonge od bura kuonde ma gintie e seche ma gigolo pachgi e gimoro amora koso yiergi ni ka wach rach to gineno ka gima rach en gima dier onego bed ni gichiko itgi kuom jopiny Hospital gini nigi tabu service delivery mar japiny nigi tabu koro sama koro kone gini giwe dweche ariyo gi koro gichiwo dweche ariyo mag chandruok gi modo lak ne japiny onge mana wach piny neno gi erokamano jopiny ger kodu wanane miwa Robert Alai ago erokamano ne jo ODM to gi majority kaka gin majority e county ma Nairobi kuom konyo kuom tamruok weche mag kuom yie winjo paro manogol negi gi jatelo moluor Raila Odinga manokwagi mondo giwe wach mar impeachment nikech impeachment ni Victor oduoko ji chien sani koro wadong gi almost 2.5 to wadhi e general election ma 2027 koro an kaka Frank Machoine ka Mombasa amor gi gima ne MCS ogo winjo duol mane jakom wacho ma giwe wach mar impeach governor jalup jatend piny machon manothichi Rigathi Gachagua ne dhi kawo advantage gi wach mar thichoni kendo ne gidhi chwako siasa ma Nairobi to jo Nairobi dwaro dongruok erokamano Mheshimiwa paro kikore ka weche ng'eny ka sa bende nokaringo aparo ni gitimo maber ahinya kendo mani winjo ground ground kuonde moko wacho ni ber winjo jodongo ground be wacho ni samoro ne ginene wamunyoro dhi kawo Nairobi taparo ni gima ber ni jopiny be wuoyo pachgi wawinjo ng'eni jodongo mantie gi good experience gi samoro be gihero gikonyo for stall anarchy kaka nyocha impeachment manyocha timni to jende gine manotim mar Gachagua to jende be nowuok last year ni gidwa ni githich oko mar ker mar William Ruto to wambe contradictorily irony ni wane jok manotelo wacho ni ok unyal golo William Ruto weuru watiek tamne wech kugole to ng'adhi rito penyne but at this county level ne waneno ni yot ahinya mondo gole koro wa understand predicament mar jopiny giwacho ni kocha cha wacho ni mondo ng'ato gol to koni wacho ni mondo ng'ato gol be pod be nikech ng'ani at a junior level yot mondo igol mondo iket ng'ato manyien lakini at a senior level mar chalo president to piny nyalo tungni ji nyalo betore ineno ka gimo ji koro nyocha wuok nitie gimoro nyocha wuok ni goons moko wuothe e town gi runge kamacha it is very easy for a president to sustain goons ni ema koro deal go gi jopiny kusebero ni koro kete gi demonstrations ate nikech nitie gik moko police ok nyatimo nitie gik moko jolweny be bobedo result ok timo ineno pinje mane professionals engineers doctors no lead Sudan protest mar Sudan nobedo led gi doctors engineers jok musomo lelo to ka Kenya Sudan omuoch sani kati migi ma 50 years gimotimore piny chok nyabero reverse a very good country now permanently destroyed no destruction to no permanent Nairobi ni wanyalo konyo to charges go gi aparo ni kakwa wacho wadhi pedo partners gi jopiny through the media wadhi wuoyo gi jopiny wabo winjo town halls wabo luongo awards wabo wuoyo gi jopiny feedback nyamera moro iluongo ni Emilio ywak ni ala yok Maxim
returning officer koni wano ne abo mago poka neno simbe mili akeni simbe namba di obro na namba ne kato boro ne VOJ to share namba ne to agocho ne ingeni mako simo nyaki maxim jopiny and mane gima timoga diligently however bad it is create time mane gima tero Sakaja dal koro kanyal complain against Sakaja gima thago Sakaja malich ne Sakaja nyalo ni en gi miss calls 500 for a period of 1 month to mogocho ne probably jabich inyaka za lead an intio wuodwa moro kae jibo wacha na pake intio wuodwa moro kwa milo ni Raymond Omolo entie docket ma very critical wuoi ni tiyo wuoi ni nyalo wuok masa moro rom gi ji maki neno kama en gi notebook ten gi simbe simbe is not intrusive in smartphone tie kamikete ma ngato gojo ni idwoke inyalo dia button moro to wacha iwinjo mano people management ma wadwa ni okia Raymond Omolo manage docket nemo chalo military iko ni ngani no dhiga puonj moro mar military puonj kaka itiyo ga gi smartphone ginegi to notebook bina no kokete bathe I wish ni Sakaja would go and sit 1 hour with Raymond Omolo just answering phone call kende boduoko 40% mar the problems mag Sakaja onyalo rectify today in 6 months onyalo rectify the challenge ni oko communicate engi akiana ko trust ji engi jari okende munyalo wuoge county mzima ambe nitie jotelo moko ma ok mag Simba to jopiny ora na manyge tangegi lakini nitie moko mabende ko winjo wach to kamanya FCPM bade en ko winjo wach moro ka chweka komanya ngene ngano osebedo ka level mar legislator mosa malonga badi nyaka Maximo nyaka kinyalo en mani ambe ang'e seche manyalo go ni gi simu nikisawach ni ka sani kawuono onge cabinet meeting anyalo yude embe ko nyisi ko ngado simbi an gima fani ka ne Raila Amolo Odinga mako simba mang'eny molo Governor Sakaja na penjo kara kanyo ni an bende Raila mako simba kamina na VOJ ni dhana ne molo kata MPs moko makaluo gi governor ngene okintana dhana ngini ko poro kama nitire governor Sario moko makaluo ka in ko nyulo ngi manya mana ka wecho momo bas mago tiega we ok yamanyi molo nyadhi kichaki medo indiscipline gi maluo en gi marach combination erokamano ahinya wach mari mogik an okasawo ng'adwa kae mheshimiwa aparo gima lich ahinya ni jopiny miwauru confidence maru yes and oversight role oken role mar MCS ken gima MCS nigo ma uonge go en ni wanyalo wuoye bunge yes to kata ko ndiko petition to podu nyalo wuoyo nitie ndalo moko mane former MCO ndiko petition ne dwaro ni Sakaja obed impeached speaker noko admit gino ke chik wacho ni ng'at manyalo kelo impeachment petition kata motion must be a serving MCA. Okay. Koro mane omiyo noko bedo admitted to the county assembly but charges nenti koro kata mana trial mar impeachment no chakore chon kata ma jopiny osechako. Koro gima akwayo jopiny ni let's be partners Nairobi ni ka waigno Nairobi especially onagi nikech the critical mass mar jua kali en onagi the critical mass mar joma loso chumbe jokma loso geche carpenters even electricians ani kana no ka jo Congolese gi jo Tanzania ikelo ka timo electrical work e buildings ka lakini key handyman e town ni kech gin tije mane ji obedo transfer en gimo kinya puonje school loso mtoka maber kinya puonje school inya puonje school to ngano dhi bedo na manager lakini loso mtoka maber en ngat mane wuon gi tiyo Mashariki Motors to opuonjo mentor ya wuote moko kata mana jo gwengi moko mobedo kore dhi ka Wilson airport kacha yudo garages mang'eny Baricho Road yudo garages these things majion kata gidhi Ruiru ndio dhi kamoro Ruiru kanya yudo ka ero chalo Kisumu ndogo dhi ka Kisumu ndogo kuonde gi tega na magari Masabit ne wadhi mo bwok ni nitie welders mama Masabit 90% gi jolu mi bwok ni to joluo kapcha gigi tije koro jok masafa masafa most gin jua kali artisans ma critical mass ma jua kali artisans e piny ka ma yudo pesa maber
gin joluo. To mane gimo se sustain wa kata wane opposition gimo se gero ka luo en jo ka di artisans. Koro gin jok manyaka bet supported by the county. Kwa we gini county ok support gi maber nyaka wa decide a framework ma kwa se register gi to wanyiso gini KCB koro nyamo miyo loan. Koro sani inyalo dhi insurance company ni kok idwa shani to the CIC kata APA kata cow insurance mamari manyiso ni wa formalize the informal economy. Koro formalizing the informal economy, the governors have to do it. Governor koro na ka governors owuok e gero stadium okapani jitebo kompira kunde moko must be trading centers. Some counties must be health economy. Kaka Kisumu should be tourism health. Health tourism. Kisumu na kubeni get Kisumu se bedo ka treat tropical diseases, HIV/AIDS, no hit wa hard. Nti hospital manti capacity manyalo treat malaria maber molo manti Nairobi. Kora paro nti gik moko counties nyaka specialize. Ki county te tim gimoro ma ni gima Murang'a timo ema ji ma Kisii timo. Apparently we have to specialize and duondi japiny nyaka bet at the center of this. Erokamana nya mheshimiwa angeni waburu gweli muno waji mbaka mamoko. Erokamana nya. Kanyo sadegi news marukinyi mani mukilo egiko matwak marwa kod mheshimiwa Robert Alai mano en wodo nagi kendo MCA ma kileleshwa nyo wachi ni community ngato wachi ni community. Ngene na nyisi nia the most powerful seat is the MCA seat. Yes. I don't have an ambition. Ntie nyako manyo mia na mich. Nyako ni nyaka yud ich eka manyo moro. Manen manangero. Imanyo mabati maotegno enengo moyweyo. Kidani mabati eduoko mari. Kochakore Kidani Prime, corrugated, tile nyaka box profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Shinda milioni, shinda mili, shika mita. Shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua. Fika shop chap chap, nunua. Fanta, Coke, Cresta wa Sprite. Nanovida au tonica polite. Funua flavor ukiflow na utamu. SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111. Siku
Tochi ni zawadi za maana. Instant cash mara na bado za kuja milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita. Shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. We interrupt this broadcast to report a young man from Kitui has become a TikTok sensation overnight. But what fueled his rise? It began when he bought a smartphone through Lipa Mdogo Mdogo. Safaricom's strong network in his village ensured his learning journey was quick and consistent. Step 2, data bundles. He started streaming, posting dances. Next thing, millions of followers. And then came M-Pesa, smooth payments from fans, and then the brand deals key influencer. He's living proof that Safaricom turns connection into transformation, opening a world of possibilities for every Kenyan. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Kod mabati mar Kidani, mabati mabendo Tegnadua, mabati mabende ndiso ni ot kide ka kide nyakwara mogi ti kod Kidani mabati ni wan kanyo kod kido mopogore opogore inyalo yudo Kidani corrugated, Kidani prime, box profile kod mamoko yuanegi tole no nabiri no chiko achila boro 300 kawuono. Kidani mabati boresha mjengo, boresha maisha. Tokain nija Kenya modak loka e piny Amerika, idak kadamana e piny Ingeresa, idak kadamana e piny Tanzania ka, idak kadamana e piny Uganda, kadamana idak Middle East kocha Qatar. To idwa kopo ne jodala, sani koro nyalo kopo ne jodala e yo mayot ahinya kitiyo kod bengi mar Cooperative Bank. Wan kanyo kod yore mopogore opogore minyalo kogodo pesa kaluo koni nyakwara mogi. Wan kanyo kod miluongo ne tap send, wan kanyo kod chenro ma iluongo ne MoneyGram kachiel kod Western Union nyakwara mga juang. Sama kori mar dhi timo shopping mari, mar nyiewo gik moko manyalo konyi weche mag rito ler e odi, lepi ahinya, nyiewo mana sabun mar Msafi detergent, ogolo buoyo maber, teko mar golo kit chilo mora mora manie law. Nengo ne ode ofuku mari, nyayude rapi mar kilo achiel, nus kilo, grams 500, kata kiero grams 50, 20, 200, eduka kod kiosk machiegni kodi kata mana supermarket. Obrowe lweti bende yomde kendo ng'we ng'ar. Iluonge ni Msafi detergent. Kumano wiki kwil ni kawuono chieng' tich adek. E chiro mar Sondu kanyo adori nyaro kumunyar Magdalena nitiere. Kambende obro mi sampli mag sabun mar Msafi.
Msafi chagua smart, value maradufu. Msafi detergent chagua smart, value maradufu. Kuom thuolo mar higni 60 kambi mar okumba mar Britam osebedo ka en osiepni, osebedo ka otego chenro mage ne pinje mag Afrika, osiep jo Afrika, osiep pinje mag Afrika, Africa's friend for 60 years. Nikech gin gi chenro ma opogore opogore ma bende mulo chuny oganda jo Afrika, mano an kod in. Ang'o ma gin go nyakwara mogi, achiel kuom yore ma gin go gin yore mag keto mwandu. Be ing'eyo gima waluongo ni Britam Bond Plus? Be isewinjo Britam Money Market Fund? Be isewinjo Britam USD Funds? Magi gin yore mag keto mwandu ma ka osenyuolore ma ochek, nyinyo mane wiye no nyalo konyi, nyalo goli oko. Ngima ni bende giwacho ni ngima e mwandu. Ka gikelore kanyo milele medical cover mar Britam, inyalo yudo thieth ne kituo mora mora. Kata mok inyal dhi ne osuptal ni thiedhi ni nyiew mana yath e od yath. Bende wan gi chenro makamano. Bende wan gi okumba manyalo biro konyo nyithiwa yudo yore mag thieth e yo mayot ahinya. Kata ka dipo ni en nyathi ma ikawo ni dakgo, to ok nyathi ma kamoro in iwuon inyuolo, o nyathi ni nyakwara Mugajwang'. Yore thoth ka. Kuom ranyisi, nyakwara Mugajwang' en nyathi mi adopt, tidwaro ni obede kod okumba. Wan kanyo kod Milele Junior. Te somo ka, bende wan kanyo kod okumba mabiro konyo weche mag somo. Osiepni mogeni ni osiepni mong'eyo ni ka en gi nyithindo ma Nyasaye ogwedhigo, to sombgi dhi bedo nade. Ma emomiyo chenro ma okenwa kanyo kod Britam en mar jiwo weche mag somo. Makata kionge nyakwara mogi, onyalo somo nyaka kama ondik ni no school ahead. Britam is truly a friend for life. To ne ngimani makiny kisebedo ng'ama koro oti, wan kanyo kod okumba mar pension manyalo konyi. Tudi kodgi kawuono maka kiny koro to isero taya. Ngimani mapile kapile cha gik moko mani ero kiparo ndaloni, pod inyalo mana timogi nikech teko mar konyruok sani koro neno. Ywane gi tol e namba mar 0705 100 0705 kata namba no pod inyalo tiyogo kioro negi ote message e yor WhatsApp 0705 100 ma en Ramogi FM Sadegi Daka 41. En kinde mag back to school maonge chiedh nade. Gi KCB chulo school fee en piyo, onge ng'ukni kod wich bar. Limbad bengi mar KCB mora mora man machiegni kodi kawuono. KCB, for people, for better. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Mae sama bende pod amedo ng'ise ne sabun en mana chiel kende, Msafi detergent no kende ema biro miyo lepi ler adua nyakwara Mugajwang'. Koro gima onego itim en idhi e duka man machiegni kodi, nyiew sabun mar Msafi, nikech teko ma en go mar golo kit chilo mora mora momoko e nanga kata law. Obiro weka lepi ng'we ng'ar nikech wan gi Msafi lavender. Adori nyalo kumu ni e chiro ma Sondu kawuono. Sondu ber, okorach kaka okach bigi newere cha. Kawuono ber, kendo kawuono otwere kabisa. Kumano chop mana Sondu kanyo, idhirado kod Adori nyalo kumu bro ng'isi ber mogundho kendo pimo ni mathoth ewi sabun mar Msafi detergent. Chagua smart, value maradufu. En gi teko mar golo kit chilo mora mora, obed mar grease, obed mar mo law kolel. To gima nyalo miyo bedo maler en mana Msafi detergent. To lweti kacha bende obiro weka lweti yom ndi, okobe ng'ako lweti nikech kako olose ngadhu mamalo. Ufuki bende okonyo nikech nengo ne ode ufuki. Aito bende berne machielo, inyalo yude rapimo pogore 50, 200, 500, 1 kg. To inya gima joma luoko eroga en to bende otuch kikete pi. En gi buoyo, omako piyo. Kit pi mora mora iluongo ni Msafi detergent Chagua smart, value maradufu.
Anadungo dod polonya say manyalo iber. Oh baba ratelive. Baba dungi verna. Isi ay verna. Omiyo nyaka pakisate. Ine mi mondogo kinyi kichioya. Ine mi mondogo kinyi. Katego ine mi loro kamundo lenda. Ine mi chiwagi winyo go kinyi. Koro ka in Saudi Arabia, in Doha, Qatar, in Kadamana, Auckland, Sydney, Australia, in New York City, in Joburg, in Guantanamo, in Ouagadougou, Kamora moro ma intiere en mana Coop Bank kende eminyalo oro nego jodala pesa. Kikopo to gibro yude wang sa nikech en cost free and reliable kendo ber kodi kinde ka kinde. To ka dipo ni ng'ato nitie kod account kod Coop ka, bende podi nyalo kopo ne Coop, onyalo lodhi account mare kata kodhi ATM agents mag Coop Bank onyalo gole. To parni kikopo ne jadala oko chuno nyaka bed ja Coop Bank e kikop ne. Oyawe ne ji duto te. Koro kinde ka kinde kidwa kawo pesa dala, kowe mana ka itiyo kod Coop Bank, ingiso ng'ama dhi kawo pesa ne dhi kawe mana Cooperative Bank. Mheshimiwa Neto Oyugi, Imosona Dr. Chanda, Mheshimiwa Bondo, Mosna Jakoyo Midiwo, Jakoyo Tada, Mudige Mano Mheshimiwa, Ichaki Mosona Mbali Murisoba, Mheshimiwa, Aero Sana, Imomi Apakurudha Ngawalo Yongera Tego, Imora, Imomi Apakurudha Ngawalo Yongera Tego, Ngiverna, Imomi Yalungi Baba. Amosi Mheshimiwa Wandai, Mheshimiwa Kumbo, Rayera Kanyo, Imosona Mbaga Christine Siaya, Opio Gerard Mheshimiwa Wendo, Karusu Mindege Kiricha watu Maingo Migari, John Kobado Uriri Mheshimiwa, Karusu Mindege Kirinyero watu Maingo Migari, Kunyamo Koyo Mheshimiwa Moroni, Karuto Migari Kiricha wadu Maingo Gapiko, Shakir Shabir Mheshimiwa, Karuto Migari Kirinyero wadu Maingo Gapiko, Mheshimiwa Keno Bura Kisumu, Karuto Miapiko Kirinyero wadu Maingo Gindiga. Koro samidwa ni bud lepi mondo mi ikonyri samiluoko an gigeno ni se kao sabun mar Msafi detergent ni neno kaka ogolo buoyo kendo inyumo lepi kendo okiduny adua idunyo mana kidogo tu nikech teko ma olos godo sabun mar Msafi ni ema miye teko mar golo kendo wanyo chilo mora mora mananga bedo gi rangi ne cha kendo nyelne diwe ni nanga ma onyiew manyene duka Mama Gladys Wanga kidnanga to weyo kaka en cha ka en rangi marambulu maratiglo dogi Msafi timo duto te nyakwara mga juang kumano ing'ama miyo ing'ama uoro shopping mari kitimo wikikwil kod Msafi detergent adori nyaro kumu biro tude kanyo kod nyawadwa Ruth Nyajimo bang'e kanyo obiro pimo to osechopo sondu tarik 3 dwe mar 9 kawuono en sondu kanyo. King Thursday en chiro mar Katito koro obiro konyi mar ng'eyo adieri makende mantie kod sabun mar Msafi kaka pile awacho ni mae sabun kende mabiro gole oko ti kode pile kapile chago smart value maradufu en mana Msafi kende. Sadek
gi 49 mar okinyi ma kawuono. En ng'ano ma nyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano ma nyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano ma nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yoroth manyien ma in kod adier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kuok Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Yewa lewni gidakane kanyilni kaka dwaro. Anaol gi sabunde mag luoko masani gi. Oseketa luoko didek te to pod odagi nyilni maler. Weri kod sabunde masani gi mami. Ti kod Msafi detergent ema golo law maler kabisa. To tik mamit mang'we kaka mar lavender ni bisewinjo. Ng'we ane iwinji. Awinjo ko ng'we ng'ar mamit yawa. Kendo tik ne mamit no budhe law. Lakini wapenjie. Penja. Be ubiro nyalo golo chilo modagi wuok e law gi. Owada ing'eni jaduong' na yuothe golo luya mathoth nikech kit tije. Msafi golo mago te kendo yo maliche lweti seche mitiyo kode. To bende beche ogonyore ndi ibiro yudo ka ufuki ok hinyre kitiyo kod Msafi. Haya, kare beche bende ogonyore. Adhi e duka sani. Adhi nyiewo Msafi. Yud ber mathoth kitiyo kod Msafi detergent. Ogolo chilo ma omok e law, oweyo law kanyilni kendo bende oyome lwedo kitiyo kode. Oyudore tik mamit mopogre opogre kaka mag lavender e dukni kanyakla kod supermarkets e nengo mogonyore. Kendo e rapim mopogre opogre kaka 20 grams, 100 grams, 500 grams kod 1 kg. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Pone medo jiwi ni kidwaro oro pesa idwa kopo ne jodala ti idak ka diaspora to pinyo chamini to danga ko pesa nade yo tadua en mana kokalo kuom bengi mar Cooperative Nyakwara Mogajwang ma bende oyawo dhot ne ji duto te kati bed kod account kod Coop kati bed ni ionge kod account kod Coop pod nyalo kopo e yo mayot ahinya kuom mano kidak diaspora ko pesa dala ko pesa pacho mana kitiyo kod bengi migeno mar Cooperative Nyakwara Mogajwang. Wan kanyo kod yore mathoth minyalo tiyo go. Wan kanyo kod MoneyGram, Western Union nitie kanyo, TapTapSend nitie kanyo e kin mamoko mathoth. Pesa ni nyalo gole e bad Coop man machiegni kodi nikech bede gi bende lake Kenya mangima mamiyi yot mar kao pesa ni. Onyalo bedo pesa mar school fees, onyalo bedo pesa mor matimo project moro. Donge ber. En mana kokalo kuom Cooperative Bank. En reliable kendo en cost free. Polo eni donje nyage. Ida mini piny polo eni donje siepna. Ida mini piny polo kiki bayo siepna ya Onyisoje wundiwa. Wudu mwalimu si boy wudu genya appetizer. Nyakwaka wuda sego kanyada. Wudu genya siku yera tado. Ariso nyakindu Yuluka ruoto mi mwandu kiricha wadu siepa we apari wachni Ariso nyagetom Karuoto mi mwandu kiricha wadu maunge mwandu Morris mweshimiwa Kisumu yura joi mosona oboti mosona Karuoto mi pesa kiricha wadu maunge pesa Anyuola ni duto pargiwa Anyuola ni duto pargiwa Aniseche kororomo anipargiwa Na penjo kotende kod Safaricom chakote manera mogi Safaricom popote ulipo pimna na gik mokadek ma wacho ka chiel kuom gi eni Safaricom osekonyi nade to network kama intiere chalo nade tinende kaka ja ohala to M-Pesa oseloko ngimani e yo machalo nade kiorna sani kapok atieko amide kamaromo bich kende itimna kamano nyingi kod kama intie wi bende kikwil go kod namba ni ma Safaricom Karutoni mwandu kiricha wadu siepna Kawuono lunga parmu gimatimore luoha Kawuono lunga parmu gimatimore jokanyana Onagi majoluo nyikwa jwa mtawacho Onagi majoluo nyikwa oginga tawacho
aniseche bende oromo. Eduje mititi ka en gi ng'ati moro oko onyalo kopni kod Cooperative Bank kaka sewacho no oyot kendo ber ahinya. Pesi biro chope wang' sa. Pesi biro chope wang' sa. Mana kadiemo wang'. Koro ka en gi project moro pacho ting'is ni simiti moro rema ka to ni singo nani okopni maber manyamonge mana kokalo kuom bengi mar Cooperative kaka sebiro kawacho pile ka pile. Wan kod yore mathoth, Western Union nitie ka, MoneyGram nitie ka, TapTapSend nitie ka, e kind mamoko mathoth. Okojo ni nyaka ibed jakanyo mar Coopbank eka koro kopni kata orni pesa. Ni nyalo orni pesa kidhi kawe branch man machiegni kodi mar Cooperative Bank babende olake Kenya ka nyakwara mugi. Omiyo piny sani koro bedo mayot ahinya. Mheshimiwa Ochieng' Abwao Land Engineer wuode Simbo Malo. Ka ruoth omiya wikiri twit piny osiepa we akoni hawa. Dano ria mheshimiwa imoso na joji mheshimiwa wuode Kisumu. Ni ka ruoth omiya wikiri sumbrigo osiepa we aparni hawa. Polo ka Nyasaye polo wanadonjie. Polo ka Nyasaye polo wanadonjie. Rangu maere polo wanadonjie. Rangu maere polo wanadonjie. Awiti jama wego polo wanadonjie. Awiti jakodondo polo wanadonjie. Asanga ere polo wanadonjie. Asanga wuda lego polo wanadonjie. Obado ere polo wanadonjie. Obado ere polo wanadonjie. Orengo wudu genya polo wanadonjie. Orengo nyatieng polo wanadonjie. Ajimi nyatieng polo wanadonjie. Nyongo mini meri polo wanadonjie. Nyongo mini meri polo wanadonjie. Utieno makajua polo wanadonjie. Warinya kwanga polo wanadonjie. Kajua wudu mbita polo wanadonjie. Simeon Machage polo wanadonjie. Simeon Machage polo wanadonjie. Elizabeth Ongoro mama polo wanadonjie. Auyoma Jabe polo wanadonjie. Elisanya Auyoma polo wanadonjie. Elizabeth Ongoro yawa polo wanadonjie. Gladys Wanga polo wanadonjie. Gladys Wanga polo wanadonjie. Rose Nyamunga polo wanadonjie. Rose Nyamunga polo wanadonjie. Alede nyagi pili poku na momi atimo. Noana onge wach tichne momi atimo. Noana onge wach tuma momi awiro. Tunga moro pignite ani yejugo. Ana moro Adori nyaru kumunyar Magdalena gwa singla kanyo ni koro chigni chopo Sondu chiro kanyo. Koro kochopo to bro ngisi ber kokalo kuom sabun mano mar Msafi. Awacho kacho ni ma sabun mabende bro weka lepi ng'wengar nikech kit loso mare yude moro mar lavender cha longo kabisa. Kendo yude duka man machiegni kodi kaka samedo sodo ne Msafi detergent golo chilo maumoko e lao bende ibiro neno ka nyilne diwe ni en lao manyien kendo mochako nyiew kendo kata ka en lao miserwa konya dinuoya yude kokalo kuom supermarket kata mana duka. Inyalo yude rapi mar grams 50, 200, 500 kila chiel kod mamoko. Chaguo smart value maradufu mana kod sabun mar Msafi. En ang'o ma Safaricom oseloko godo ngimani nyaka ni chak tiyo kode? To dibende ni network ma chendo. Mia report ka